Erokamano kuom keto Ramogi TV kanini nok mar kuonde reso jogo moroch ratechgi kod luoro mar wich kuot e kind oganda. Gin moko kuom gigo mosethiro lweny mar kedo gi lwenje kit chwech e kaunti ma Siaya ahinya to kind joma chuo ni mar thothgi ling kendo umo midhiero magikale e mier. Kane gilose sach nyasi mar loro dala 16 mar kedo ne ratich oganda, moko kuom joked ne ratich oganda e kaunti no onyiso luoro margi ni ripode mag dangni mar paro nyalo medore e kind joma chuo e mier ponono ni piny owacho orem keto kenge mag reso chuo e midhiero niendi. Penje gi gin nong'e mana ni gin joma nyiri kata joma mon kende ema kalo. Sani yudo ni nyaka joma chuo be yudo ka isande mier kuma gidake nyaka gi mon ma ginyuomo. Koro lweny ni sirikal oningo bed ni wuok oko kaka gisebedo ka giwuok mar konyo joma nyiri mondo bende gikony joma chuo nikech the boy child have been neglected. Ne nie ot to dhoot olor. To kara ng'ama igoyo en dichuo. To ng'ama go koko kendo ywak to en miyo. Miyo ywak kabisa to kara en mogocho. Joma chuo kalo e tem e udi, gibedo frustrated. To onga madango open up mondo wachne. Kechi joma chuo mone mong'e ni bedo ga raped, bedo ga frustrated, igoyo. To chuo to gin margi oum. Koro akon serikal onego come up with the police ma joma chuo bendo rang. Wang'eyo ni umbe un gi feelings, wang'eyo ni umbe uhat kalure gi achiel ariyo adek go kata cases go ma osechoponwa e office marwa. Kendo wagonero kamano kuom joma chuo ma oseyangore mowuok oko mobiro mowacho kaka giwinjo kaka gigo machando pachgi. Jaod bura ma Mvita Mohamed Saud koro kwayo tend migawo mar somo Mombasa mondo mi otim nonro mar moko kuom